Anyola mare mane oyango ni nyamburko mane oyude bungu moro e gwenge. Anyola mare mane oyango ni nyamburko mane oyude bungu moro e gwenge ma Transmara en mare. Mae nyamburko mane oyude e gwenge mag Ipashare e genga paya Masigawa. Nyamburko ni kido mar Toyota Land Cruiser V8 emane Tomo Sinde ni godo e kinde mane onyisa anyuola mare ni enieyo kowuok Nakuru kochomo dalagi e kaunti ma Nyamira. Kata kamano, Osinde ne olal chieng' tich ariyo juma mokalo bang' koso chopo dalagi e kaunti ma Nyamira. E odiochieng' manyoro, jotich adek mag Tom Osinde ne odadhogi kod apisas mag okwach kich ma Nakuru, kama achiel kuomgi ne owacho ni Osinde ne omiye ote moro mar mondo oterne miyo moro e kaunti ma Kericho. Kuna mali alikuwa ananituma kunipea hiyo namba mali naenda, lakini alikuwa ameambia huyu vile na nilikuwa nimechifaa nikifika hapo nitampata mama mwingine mwenye alikuwa anaongea na yeye. Mimi nikaenda tu nikafika hapo kwa Bethel station, nikasimama nikashuka nikapata yule mama anakuja. Ile pesa yenye nilipa nikampa. So mimi nikaelekea Kisii na yeye alienda town. Obila mago kwach kich bende ne okawo simbe adek mag ong'we yamo mag jotich adek go mar dhi nyime kod timo nonro malong'o. Tangu mambo ya mzee itokee, tumekuwa na maafisa wa polisi wa TCI wakitembea kwa hii boma, wamejaribu kutuoji kutuuliza tukieleza vile tunajua, tukiwaambia vile tunajua kuhusiana na mambo ya mzee. Wamekuja mara ya kwanza ilikuwa jana, alafu mara ya pili leo. Sasa mara ya kwanza ilikuwa ni statement, na ya leo nayo wamekuja wakachukua masimu wakituambia kwamba wanaenda kuona mawasiliano vile kwa tunawasiliana ili watutoe kwa lawama vile walituambia. Kweth marwa bende otimo limbe e gwenge mag Ipishare kuma nyamburko mar Tom Osinde kido mar Toyota Land Cruiser V8 ne oyudie kendo timo twak kod jodak makanyo. Siku ya Jumatano gari ilipatikana hapa, ilikuwa imepakiwa na watu wakujua ilikuwa na nini, lakini baada ya kupigia polisi wakakuja wakaweza kufungua gari. Naeleza watu wakuwe waangalifu sana, kwa sababu hatukujua kwa gari ilikuwa ni ya walifu. Walilete wakaegezwa kwa njia hapa, lakini baadaye tukajua ilikuwa ya nia mbaya. Sasa naeleza watu wakae macho. E puodhono bende ne ntiere gir moko ndawa, ranyisi makenen joma ne olal kod Osinde seche moko ne chano mar wang'o gache. Gari ilionekana mwendo wa saa 7, lakini kufikia Alhamisi kesho yake gari ina number plate, na ndio siku hiyo serikali ndio ilikuja siku ya Alhamisi. Wakalala hapa, siku ya Ijumaa ndio walifuruta gari. Hiyo light ilipatikana, lakini kwa gari wakati polisi walifungua walipata damu iko na mchanga. We have documents which were found in the vehicle, and the documents are with the sub-county criminal investigating officer to assist in the investigation. Kata odoko ni anyuola mar Osinde to ne odagi loso kodwa, tendo bila oyango ni gisechako timo nonro mar manyo abisa machon mar migawo mar omenda no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar lony manyasani Elido Walo kwayo tend kanise mondo onyuak kit chwech duto e telo mar kanise, kendo neno ni mine oyudo thuolo mag telo 30 ewi 70 mano kaluwore kod pend chike ma pachoka. Kanoloso gi jatend kanise mawuok Nyanza e dalane Asembo, Owalo wacho ni kanisa kochako miyo mine kombe mag telo to biro timore kamano bende e thuolo mamoko mag telo nyake siasa. County Commissioner ma Siaya Jim Njoka okwayo jotelo ma kanise mondo bende ogol pachgi ne aput mano chuogi kod piny owacho manono kaka itayo ute lamo e pachoka mondo gin bende duondgi ochope lipot mibiro chiwne jatend piny. Njoka wacho ni jotelo go nyaka bed maluor kendo kaluore koda gik matimore e puodho Mashaka Hola gwenge ma Kilifi. Whereas the constitution talks about 30-70, us in government we want to do 50 what? 50. I want to challenge you, the church, also mainstream gender within the church. So that in the top echelons of the church, we should have more women leaders than men. It will send a very, very good signal. Okay?
It will send a very, very good signal that the woman is today taking her rightful place, not just in government, but also within the what? Within the church. That will be a great impetus towards what? Towards development. Awacho gibaber to ngato tawicho kawacho ni mano botimre kanga. Mano ngama wacho. Josiasa mag riwruog Azimio koro nyiso oganda jo Kenya ni kik chunygi tho kata obedo ni od bura nyocha okalo paro mar chik mar finance bill ma igeno ni dhi miyo ngima medo idho. Josiasa go mawuok e kaunti ma Kisumu wacho ni oganda koro oikre mar winjo okang' machielo ma idhi land kod ogai mar Azimio Raila Odinga mano tich ariyo juma manyien. Jotelo go mane loso kar chung' od bura ma Kisumu East e seche ik mar jaohala ma Kisumu Ben Aguko osingo ni gibiro medo kedo kod yore duto e neno ni Kenya kwanza ok oketo ne jo Kenya ngima moridore. The family, we've been praying for the family. Jumani nyoridore maratari. Neke jomoko okao gino ma jopiny 95% ok dwa kelo nwaka. Kendo gikaso wago, gikaso koso gikaso. To wan land Raila Molo Odinga nyo wago no koso kwagoe. It's not over until it is over. Adwa koneu ni tich ariyo juma manyien. Wan gi jopiny koso waogego. The very hustlers that put them in government, they left at the stage in Ruiru, in Githurai, in Madare, and everywhere. That same hustler, I can assure you, that same hustler will bring you down in 2027, and it may be sooner rather than later. Wacho kanyo mano siasa mago magushuru mabende dhi nyime e pacho kendiero kama na hinya mana wit jarodi wacho ni Ramogi News nenore e yono makare ka intiere e gwenge marodi makaluga japenga chiel mar Abom Center wacho ni bende ineno Ramogi TV kendo luwo weche manyien kaka medo donjo chife mane chiwo burial permit Mashaka Hola ngiso ni nong'eyo tho Mashaka Hola dwaro ne gi bende omakge mabende ariyo kuomge nosemaki sia mwisho kae bende luwo weche manyien mago maga Ramogi TV kabende wadhi e yueyo machuok kwaduogo koda chenro mamoko kikidhi mabor mano kanyo moting'o twak marwa mangeso kangeso mar mine wacho. Minister kano biro no woro ni gini en gima no serumo but kane Dr. Nyikal kod committee mangima no loso kode no neno adieri mar wach. Jogo mane tulo mar yiero mahiga ganariyo kod aboro odaro koro ntiere kod geno mar yudo chudo kuom piny owacho. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima ko yud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E piny maera e kind nyimine kod paro mok ni kare okelo chwanyruok. Geno e kindgi koro kethore. Weche
Nyimine adek chako wuoth mabiro keto geno kod tudruok e kindgi e tem. Kaka ndalo medo sudo, giyudo ka giketo kiawa e pachgi giwegi e wi geno mane gin godo chon. Chana nitie gimoro ma ok timre maber e kind nyamera kode. E sinema ni, ma iketo hera e tem, to geno okethore. Be gibiro yudo yor duoko geno e kindgi. Ma e kidieny mokwongo mar nyaminwa e wi nam sinema. Jumapil saa 2:15 otieno, kik bai. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni kendo jogo mane tulo mar yiero ma higa 2007-2008 daro e miechgi koro chomo kuma biro buonjo bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki yango dwaro mar biro chulogi. Kata obedo ni piny owacho noseketo tenge omenda manonego chulgi, ng'ikruok nobede kendo ne ok giyudo chudo margi. Millicent Adhiambo miyowa mathoth. Ji mang'eny onge gima waseyudo. Ka Nyasaye oyie ni ginyalo chulowa, duok ne Nyasaye malich erokamano nikech waneno ng'wonone. Ma biro bang' jo od bura maseme James Nyikal chwalo ywak e od bura mamalo e lo jogo mane tulo manomuoch tok yiero ma higa 2007-2008 ne odaro e miechgi kendo rocho ngimagi e yore mopogore. Me, I saw all this. I released those guys from mortuaries. The sick ones, I went there. I went to hospitals. Let's open it up. And my sister Noseme is not just because that's my constituency, but it is the gap wherever it may be in the whole process. Bang'e jatend migawo mar arita maiye Kithure Kindiki nochopo e nyim kamati no mar od bura marango ywak jopiny motelne kod jaod bura ma Kitui East Nimrod Mbai kendo singo ni IDPs go biro yudo omenda go maonge chochni moro amora kendo. Kendo minister kane obiro nowuoro ni gini en gima noserumo, but kane Dr. Nyikal kod committee mangima noloso kode noneno adieri mar wach. The unutilized funds which were returned to the government were occasioned by various reasons. Many of the people who had claimed to be IDPs could not prove that they were indeed displacement. Some of them were imposters. E county Mamigori, Frederick Mboya, maenja goro mar IDPs e Kenya mangima, lero mibadhi mogoyo tach e chenro mar chwalo omenda ne IDPs go. Wadatimo maandamano Nairobi, mano wadatimo maandamano nyaka State House. Kech ne wayudo report ni nitie some offices mano kao pesa wa mag IDPs. Until up to date, pod nitie 2 billion ma pod nolal nyaka kawuono pod cannot be ok nyal bedo traced. To enang'o makelo pogruok e kind omenda ma oganda go owinjo yudi? Weche mag IDPs jomoko kawogi kaka business kendo giloko kode ohala, kendo there are so many groups mowuok kaluwore kod weche mag IDPs gi, but the only
organization mabedo recognized kod government is National IDPs Network Kenya, not any other group. Kotelnegi kod jatatije margi Eriko Yugi gilero kit midhiero magi kaloe nyaka ne tulo makamano timre kendo rocho kit ngimagi mapile. Ma endi ngima ma jaduong' ndege odak gi sama wuoyi kodine. Ndege kaka ne nyithinde uiko nyithinda par koda dhano familia par koda chiel nodong' ka en kende. Eka nobiro eka nyicho kendo ma nyathi maduong' sane kore ka ne klas 6 to ne en ng'at manosebedo nyaka nyawana. In Muhoroni sub county an gi ng'ato mane chiege oringo gi nyathine molal nyaka sani pok onwang'. Ma obedo raura ma en mako mana lwete sani min gi maka lwete ma onge kuma dhiye. Kowuok to ringa nikech wachno noyude Naivasha. Mili Odongo kod Benta Amimo lero chandruoge mane gikalo e kendo gineno e kindo mane tulo makamano omuoch. Nadhi wero to gino yuda ka dhi e wero. Koro kaka ne lisesoko tienda choke ga nokere pok oduoko nyaka sani. Koro anasika wuotha ma ka onge loth to kanyal wuotho. Kendo noketho gigewa ma an gira mora nokethi. Jomoko bende nowang' gigegi makata kuma gichomonge. Oganda go manoroch ratichgi madago ngimagi kaka pile koro ni kod kwayo. Wakwayo ni KCS ni thuolo obi olemwa Kisumu mondo ne IDPs go te owinj dwach IDPs. Opari IDPs nikech IDPs winjo matek. Tulo manomuoche pachoka tok yiero ma higa 2007 noweyo ka orocho ngima kwan ji maromo 84,597 e imbo mar Kenya kende ka Kisumu County norocho ngima ji maromo 15,963, Homa Bay ji 7,868, Migori ji 14,336, Siaya ji 20,194, ka Kisii ji 15,342, Kakamega ji 942, kachiel kod Trans Nzoia mani kod ji 10,112. Geno nitie ni jogo duto koro biro yudo chudo margi kaka winjore maonge ng'ikruok. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom lipot machalo koda mano mabende ema twak maromo bedo godo dhiambo makawuono e chenroni mar mine wacho. Kuma nonro mar Kenya Human Rights Commission yango ni ji maromo 660 ne tulo ma higa 2007 2008 nodaro. Tok higni piny owacho nochuogo chik mar chulogi kendo giyud kaka gichako ngima manyien tok lalo miechgi ohendni e kind lal mamoko. Maromo $465.5 noket tenge mar chudoni ka joma tulo nodare e kaunti ma Kisumu gi Migori ne dhi pogo $134.5. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni kuom joma tulo nodaro mane ichulo omenda moko mane ichulo IDPs makaluo nodoke aguchgi ni mar wegi ne ok okawgi. En wach mane maluwo chudo mag IDPs. Emene wacho kawuono wantiere koda Clarice Okoth makedo ne ratich oganda e kaunti ma Migori kendo biro konyowa mano mar lero wachni matut. Erokamano ahinya Clarice OIMORE ka intiere kaunti ma Migori dhinade. OIMORE ahinya Jael. Antie maber. Erokamano maduong'. Aparo ni iwinjo report mabende wuok kanyo ka IDPs pod golo ywak margi kaluwore koda weche mag chudo kanyakla kod chal mar ngima margi. In kaka ng'ano mabende osebet kodgi kendo osebedo katayo gi higni gi duto. Chal mar IDPs kaluwo gi sani chalo nade? Chal mar IDPs ni marach kabisa kendo gine thuolo marach mogik. Nikech ka tulo nomuoche higa mar 2007-2008 kano goli kane giwuok ni gibiro ng'echi kuonde manonego bed ni gidoge kane giwuok kuonde manoriembi kane gibiro to niwacho ni sirkal ne temo wacho ni missing 10,000 ka compensation tidhigo ni mondo dhi chak go dak mar ngimani to no 10,000 nok nyal konyi nikech jogi kata kane oriembi kuma ne giaye kane giduoge miechgi to ni iyudo ni jomoko kuom gi ne nitie ma kane giduogo to ne giyudo kata kuonde mane ginyalo dake ne gionge udi ne gionge kuonde ma ginyalo donje jomoko be jonyuol gi notho to kata ka ne giduogo to ne giyudo kata kuonde ma onego gidage lope gi nomagi koro miyo ngima gi osebedo matek moloyo nikech
kaka koro ng'ama miyo nitie, for example, nitie dhako mano biro kuting'o nyaka wi chuore. Ko biro godo ka, kane ochopo kar kaendi, kane oseiko nyathine no, kane oseiko chuore no, to anyuola modago neno mani wuodgi manodak godo oko cha, koro kane osetho to koro kindgi gi dhako ni koro rumo. Iyudo koro ngima mar dhako ni dhi makethre gi nyithinde, kendo en mana ng'ama chandore ma pok obedo gi ngima ber nyaka kawuono. To nyaka gi sechego nyaka nigi duogi ni, onge gima sirikal osetimo nyaka kawuono, nikech 10,000 nanyalo konyo ngima ng'ato e yo mane. En gima norumo mana gi dichieng' nendo. 10,000 no be ne ok omiye ji te. Nitie joma nomi to nitie joma be ne ok omi. Koro miyo ngima mar jogo mano oriemb kuonde mane gidak e ndalo tulo mar 2007, 2008 ok gin gi ngima maber nyaka kawuono. Nikech ing'eni wach machudo no wanyaparo mana juma niendi ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki owacho ni Kaluo nokel pesa to ni IDPs noko wuok mar kawo pesa ni kendo koro moko noduoki, to kaendi bende iwacho ni matin ne siling 10,000 kuonde mamoko neno kodhi ahinya to 50,000 kende ema nimiyo ji. Tiwacho nok romo mendi ng'at ma onge lo onge kako nyalo chako ngima gi 10,000. Kuom mendie udwaro ni mondo piny owacho time ang'o? Wadwaro ni nyaka gi seche gieki piny owacho mondo mi oket chenro malong'o mar mondo mi one kaka nyalo konyo IDP sana jo Nyanza ni matek moloyo gimoro amora, Western kod Nyanza, nikech gisebedo kod ywak kendo gichiwo ywak gi seche duto, gitimo interview, iluongo gi gindiko statement mang'eny, gijaso fombe ka gibedo kod geno ka giparo nyalo migi gimoro, to ok osetimore maber ma giseyudo ni nyaka jogo ma keto gini mondo gijas fombe go eko gineno ni jogo oselokore mana margi mar loko biashara, to ngima gi to pod kethore. Koro gima wadwaro ni mondo sirikal otim, oketa ni chenro maber monyalo konyo godo jo Nyanza gi Western, nikech wayudo ka chenro samoro nyalo wuok ni kuonde yore mag Central kocha iyudo ni ji mang'eny oseyudo konyruok, kata lope iyudo ni jomoko noseng'iew negi lope, to kata chenro mana mowuok sani ni pesa ma owinjo kwacho nogole nindo. Yo mane moketo maber minyalo konyo mondo mi IDP sort kaka inyalo nyiew negi lope, nikech wacho jo Nyanza ka nigolo gi kocha ni wacho ni joluo koduoko ni gin gi lope ma gidhi gidonje. Wadani sirikal ong'e ni lo ma jogo manoriemb kowuok e tulo mar 2007 2008 onge lo mane gibiro gi yud, jomoko nobiro doka kuonde gi nosemagi makata kuonde mane ginyalo donje gi onge. Koro wadwaro ni sirikal koketo chenro maber o make sure ni IDPs gi giyudo kaka nyiew negi lope ma ginyalo dakie, oyud ka ngima mar jogi nyithinde ginyalo dhi maber, kata kaka nyithindo ginyalo somo, nyithinde ginyalo dhi skul e yo makare, nikech nyithinde ok nyal dhi skul nikech onge nyalo malong'o. Jogi noriemba tije gi nokethore, owelni gi nokethore, mane giduogo e lwetgi nono, gigo mane gin go mag udi mago ala duto mane gin go norumo te. Kane giduogo mondo gichak ngima nosebedo matek, ma iyudo ni jomoko luoko ne ji, jomoko no end up ngima manotho, jomoko no end up ni koro dak gi nodhi okethore, yani jogo dak ngima matek. Koro sirikal oketho ne chenro mowinjore monyalo konyo go jo Nyanza. Nikech bende kaluwore koda piny owacho, iwinjo mana kaka bende owuon iwacho ni nitiere gwenge mamoko ma gin nomanyne lo kendo nogednegi, to Kaluo kendi tiwacho ni jogi ne gin jogo ma iparo kata piny owacho paro ni gintiere koda lope, to sani gidak ni gionge gimoro amora. E higni gi duto te omenda bende iwacho ni moko koro oduoke aguch mar piny owacho. Ang'o munyalo timo mondo okonya IDPs gi sani? Unyalo chako dok chien tuwuoyo gi piny owacho wacho ni chako time 1 2 3 koso? Chujo maduong' ne dwaro ni ka nitie thuolo maber to piny owacho mondo giwinj kod ite, nikech jogi to nitiere kendo gin jok masiko ywak odiochieng' kod otieno. Gin jogo mosebedo ka ywak chakre 2007 2008, 2013 ka yiero nochopo ne pod ne gichiwo mana ywak gi, 2017 ka nochopo pod ywak achiel ema pod dhi mbele. Koro ere yo madang ka ma yo madang sirikal mar Kenya dang yud thuolo mar yudo kaka nyalo wuoyo kodwa mondo winji ni wantiere ok waonge. To kata ka pesa no biro, ere ka pesa nyalo biro machak dogi ka waonge, wan jogi nitiere ok gionge. En mani ng'ama nyalo chopo idigi mondo mi okonygi mondo giyud kaka nyalo yudo pesa gi timore nade onge. Mar ariyo, nitie jogo ma bende wuok gi siasa moko mopogore opogore, ni gin jotelo, ni gitelo ni IDPs, ni gin makoro ni gibiro ni ng'isi ni ndiko nyingi ti chiwo kata siling 10,000 kata siling 5,000 ni koko tero nyingi ne sirikal mondo sirikal omiyi pesa. Gin jok ma jokuoge kabisa kendo gisebedo ka gichamo IDPs. Koro bing ni ng'at machandore tisenjo ni ng'ato wacho ni lo yudore kamoro matin, sirikal ogolo lo kamoro, koro sirikal kogolo lo lukel siling 7,000 kata siling 10,000 ni mondo ater nyingi mondo mi sirikal okaw nyingi. Mano en gima miriambo. To jogi kendo gin jok moko ma jokuoge mosebedo ka chamo IDPs kendo gisebedo ka gitiyo kod nyinga IDPs e yo moko winjore.
Koro sirkal losane chenro makende kunyal yudre gi IDPs gi mondo ne konyogi mondo wach mar IDPs ni orum mondo jichak ngima manyien. Erokamano ahinya Clarissa, wabende aneno ka gidhi ka chope giko mare mana gi wach ni mogik sama koro watieko e wach mar chudo mag IDPs gi. En wach mane minyalo nyiso IDPs owuon kanyakla kod piny owacho chenro mag chudo? Gima nyalo nyiso IDPs ni mondo gibed akicha nikech nitie joko mosiwuok ka wuondogi to gigolo pesgi to gin joko moko ma bende thagore. Idhi tiyo ne mana ng'ato nie kiduogo to ng'ato keti no wuondi ni sirkal ogolo pesa kamoro nie kondik nyingi nie koter nyingi ka sirkal. Sirkal koikore ndwa konye robo bido mana yo moro moriere tikawo nyingi titero kucho titimore nade tiyudo pesa. Mar ariyo gima danyisa IDPs mondo giriwre gibedo kanyakla achiel, gibede dula achiel, par achiel gi tim achiel mondo mi ka koro Atimo mosa mano kanyiro atimo mosa walalo kanyiro Clarissa Okotha walalo kanyo Clarissa Okotha mabende ewatwak godo kende kata kamano ene wach ne mogik mabende ewatieko godo kaluwore ka bende owacho ni mondo IDPs oriwre kanyakla mondo ng'iane kanyiro ni weche mag chudo kik jomoko donje jomaundu kata jokuoge mondo koro donje omanya pesa goeko mabende gisebedo ka gimanyo koa kuom piny owacho. Wadhi e yoyo macho kendo ka waduogo wadhi nyime kod weche mamoko. Lony manasani konyo e weche mopogore opogore kendo bro miyo igni mabiro mbele wabedo gi piny molony. Wakelo ni report makende mar jopuonjre mapuonjore loso kendo tiyo gi masin manyasani mong'ere kaka robot e county ma Homa Bay. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Welcome to Shabekila. Play Shabeki Virtuals on Shabeki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabeki.com. Shabekiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabeki.com. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo jatatije makojolo mar KEMSA Andrew Mulwa onyiso jopiny ni mibadhi ok bibedo kendo e bad migawo mar pogo yedhe kod mwandu mag thieth pacho ka mano KEMSA kano lose skul primar makako mantiere Mboni Easter kaunti ma Makueni e chino mar pidho yiende. Mulwa wacho ni KEMSA nitiere gi ting' mar neno ni yedhe ochope ute thieth tema onge mibadhi. Apisas mag KEMSA no pidho yiende 1,100 e skundno kabende wacho ni rach mar kor lwasi ochocho hinya sekta mar thieth kokwa
kwayo mondo oket okenge mamoko mag kedo gi lokruok mar kor lwasi. Bila shirika la KEMSA hauwezi kupata dawa katika hizo zahanati, na hiyo ndio kazi ambayo tumepewa tuweze kuifanya na tuweze kuhakikisha madawa zimefika katika every corner of this country. Si jambo rahisi kwa sababu miaka mitatu ambayo imepita hivi kama hivi KEMSA imekuwa ikijulikana kwa ufisadi na mambo mabaya. Tumeenda hapo kurekebisha na tumekubaliana tutarekebisha sisi wote kama shirika. Rais wetu ametushika mkono, uongozi wote wa serikali umetushika mkono, waziri wetu ametushika mkono, PSS wetu ametushika mkono, na mimi nitaongoza KEMSA ikuwe ni shirika ambalo ni ya kujivunia. Nyakwa Ramogi, benig'eyo ni nyathi machakre higni 4 nyaka 16 nyalo puonjore kendo loko chal mar alwora mare kokalo e masinde mong'ere kaka robots. Nyithindo mawuok e skunde mopogore nochokore e skund primar Malasal puonjore loso masinde gi geno mar konyo midhiero mantiere alwora margi. Dano Londe lerono mathoth. E skund primar Malasal kaunti ma Homa Bay, nyithindo dich mapengo kama goro bende goro. Kata kamano, goro makawuono pogore gi mapile. Nyithindo gi tiyo gi masin magiloso kigin mong'ere gi dho ngere ni robot. Gichweyo masinde gi kendo gisiemo ne jowetegi gi chir lony magiyudo. Chenro makama mapok notimore e kaunti ma Homa Bay nokelo kanyakla nyithind skund primar moting'o Nyanam manitie e kaunti ma Kisumu, Lakewood manitiere e kaunti ma Migori, Marina, St. Scholastica kod Lasal manitie e kaunti ma Homa Bay. Ageta mar choko jopuonjregi en yawo pachgi e wi rieko manyasani kendo tego pachgi kapod gitindo. I presented about a robotic arm. The robotic arm can help us to carry heavy things and to save time while carrying things, and the windmill too. We looked at various activities and discovered one which enables us to improve our community, where we dealt with the wind turbine, being that it gives us a clean source of energy and electricity, and it's also cheap, so it helps in various activities. Hilary Otina, ma en japuonj skund primar Malasal, opuoyo kang' makama, kowacho ni en yo mar neno ni nyithindogi bedo kete lai manyime kelo duoko ne midhiero mokwako piny. Lony manasani konyo e weche mopogore opogore kendo bro miyo igni mabiro mbele wabedo gi piny molony. Kaluwore gi jatatije ma STEMtrix Christine Onyango, nyithindo manie kind higni 4 nyaka 16 nigi thuolo maduong' mar kelo duoko ne achiedhnade ma samoro osebedo ka monjo alworagi kokalo lony mar loso kendo tiyo gi masindegi. Waseneno ka nyithindo kochako robotics kapod gitindo higni 4 gibet gi very good ideas kendo solutions ma gibirogo gin solutions ma waneno ka badilisha kuma giae as opposed to kwachako ka gisebet nyithindo makoro dongo. Waneno ka koro ntiere luoro mabiro e kindgi. Owacho ni masinde gi konyo nyithindo bedo gi chia kod chir kendo miyo gi thuolo mar loso gik ma pachgi oseparo. Bende robots gi miyo gi thuolo makare mar riwore kendo timo gik moko kamoro achiel ma ok odewo kuonde ma nyithindo goae kokwayo sikunde kod jonyuol mondo rwak paro makamagi. Ginyalo wuoyo e mbele ji ka ok giluor, to bende ginyalo relate with other people. Ginyalo wuoyo kaka nyithindo mambese madhi e school achiel, to come up with very good solutions that will not only help where they're coming from, but even help each other's lives. Wakao namba mar japuonj gi mar director to follow up once in a while. Lony manyasani dongore mapiyo kendo medo bedo achiel kuom gigo manyalo biro dwarore nyaka gi nyithindo. Ka thor wache nyasi mar dhialo nyithi Afrika higani ne en ratich nyithinde alwora manyasani makoro miyo gi thuolo e yudo puonj machalo gi mag loso masinde makonyo oganda. Dana Ulonde, Ramogi TV, Homa Bay. We are working with Talo to look for an investor to come in. I was in India not very long ago to talk to the Indian government.
We've been talking to the Chinese. Piny owacho ochako manyo joket mwandu ma igeno ni biro konyo e kunyo mo mane ofweny e gwenge ma Turkana higini 10 mokalo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Kawadonje pao ohala ene piny owacho sechako manyo joket mwandu ma igeno ni biro konyo e nyayo modhi mag nyamburko mane ofwenye gwenge ma Turkana higni 10 mokalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa lek mar Kenya beda chiel kuom pinje ma uso modhi go ne pinje ma oko pod nyalo medo yware bang' kembe ariyo mane siro chenro no bano piendegi mano dwe mokalo. In the oil industry, maok tin ne higni 10 osekalo. Chakore Kenya fweny ni en kod mwandu manyalo loso modhi mag nyamburko e gwenge ma Turkana. Riwruok e kid piny owacho, kambi mar Total kod Africa Oil ema nigeno ni biro chopo lek mar keto Kenya e rang'iny mar chako nyayo modhi mag nyamburko kendo use pinje mamoko. Total kod Africa Oil osebano pien kendo koro miyo Kenya nyaka par diriyo kaka inyalo sir chenrono. We are working with Talo to look for an investor to come in. I was in India not very long ago to talk to the Indian government. We've been talking to the Chinese. There are countries who need security of supply of this product because of their population. So we believe working together and talking with one voice as a country, we should be able to close and get to the development phase with new partners who should come in. Kata mana safar mar yango, ka bende mauta mano fweny Turkana, ibiro lose pacho ka bende pod bor. So that report is with EPRA. It should be coming to my desk. I should socialize with it, take it to cabinet before it goes to parliament, before we approve. And once approved, Talo should spend the next 1 year to get to what you would call financial closure. And once they get to financial closure, we'll then take the project through a development phase. That should take a maximum of 3 years, and we should be able to get to first oil. Jatend migao mar teko Davis Chirchir wacho ni kata mana kalo chenro no ok en singo moromo ni mauta ma Turkana ibiro lose Turka. Suppose we have volumes of products to market that cannot amortize profitably the infrastructure that needs to be built. Then we'll say it doesn't make commercial sense, so the project dies. But if it makes commercial sense because we see the volume, we are able to exploit so many, so many liters or so many barrels per day to market, and you do the bottom lines, and it makes commercial sense. So we'll give a tick on the financial viability. En chenro mabiro kawo ma ok tin siling bilion 700. Omenda ma ok yudo yot. Wuok mar Total Oil kod Africa Oil bende koro ketho chiro ne Kenya. If companies like Kenya with Total and Africa Oil can write off their investment in a block where discoveries have been made, the risk capital that goes into a block where discoveries have not been made is a challenge. So licensing of new blocks is progressively going to face more and more challenges. Kendo mano miyo piny owacho tiyo kod ma ok tin siling bilion 4 manitemo go chich modhigo. Jokanyo ma Turkana bende pod ni kod penjo ewi lopegi okang' manyalo medo ywaruok. We want to have a special engagement with the people with NLC, because we have issues of compensation, land acquisition, all those things. But we said we'll handle these other minor issues as we get to contentious issues that are really expected by the people from our county. E kinde ma Kenya pod medo winjo pek mar nyiewo modhi mag nyamburko, kendo nengo gi medo idho, obadho momako chenro mar golo modhi ma Turkana koro medo nego geno mar Kenya mane chano chako uso mwandugo e pinje maoko kendo jiwo yuto mare. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.
Machiegni pao tuke kumodong mana tugo achiele tuke adhula lig madung ma pacho ka klab mar Gor Mahia kachiel gi Tusker manyo okombeno ka jaloch biro yudo thuolo mar ting'o nying Kenya e tuke mag CAF Champions League. James Opondo nigi ler mathoth. Klab mar Gor Mahia pod chwalo lemb geno ka koro tuke adhula lig madung pacho ka ochopo e ng'ende. Johera mako galo pod paro higa mar 2012 mane ligo bayo gi odiochieng' mogik bang' klab mar Tusker FC ka okombe. Klab mar Gor Mahia oketo mana wang'i odiochieng' makiny kama tuke mag adhula e lig maduong' biro rume. Gor Mahia omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe gi points 67, point achiel mbele klab mar Tusker FC. Odiochieng' makiny kogalo biro rakore gi klab mar Nairobi City Stars e lap Makasarani ka kocha mar kogalo Jonathan McKinstry lero ni nyaka giket tugo maber mopogore gi mane gitugo gi klab mar Kakamega Homeboys. It was really frustrating, to be honest. You know, it's a good cross from the guy. We're obviously trying to balance between we wanted to go and win the game, but also we knew it was sort of like a must not lose game from our perspective. Obviously results elsewhere show that that's not the case now, that we're still in the #1 position in the league. But you know, we were trying to go and win it, but you know, well played to Homeboys. I think they deserved it, really. You know, when you score 3 goals you deserve it. We were a little bit off, like I've said. The passing wasn't quite snappy enough. Club mar Tusker FC komachielo biro rakore gi club mar Vihiga Bullets e lap Mabuhungu Stadium e tukgi mogik mar season. Kocha mar kogalo kata kamano lero ni tich nitiere to nyaka gilo City Stars mondo gi mar Tusker thuolo mar kawo kombe mane gikawo season mokalo. And it's just important that we get that right for Sunday against City Stars, because it's a league, it's in our hands. We know that if we pick up the 3 points on Sunday that we'll be champions, and so it's a cup final on Sunday. It really is. It's win and you get it, and if you don't win, chances are you're not going to have it. So it's very clear now. Gor Mahia nyaka yud loch e kindgi gi City Stars ka loch biro chwalo kombe magisaloyo nyaka 20. E kidieny mar jolo gonde jatugo Elvis Rupia matugo ne klab mar Police FC omako thuolo mokwongo bang' loyo gonde 26 kiluwe gi jatugo Benson Omala moseloyo ne Gor Mahia gonde 25. James Opondo, Ramogi TV. Philip Kigen kachiel gi Masi Kwambaye joloch ng'we kinda mag safari lewa marathon mane obagi karito le bunge mano malewa. Jafomara James Opondo chopo kanyo kendo miwa ler mathoth e wi ng'weyego mane oywayo jotugo mohew 1,200. E kar rito le bunge malewa en okinyi kendo chieng' wuok ka le bende rieyo dendgi mar rwako welo. Welo nochopo kar rombgi ng'we mag lewa safari marathon. Philip Kigen nober jaloch e kidieny mar joma yowuoyi bang' ringo kuom seche 2 dakika 19 gi nyiriri 6. John Mutei notieko thuolo mar 2 dakika 1 tok jaloch ka thuolo mar 3 nomaki gi Isaac Koech. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu si kwa uwezo wangu. Pili, nilikuwa nimejiandaa vilivyo na kumshinda Peter Wahome. Hata yeye ni mshindi pia kwa sababu kila mtu alikuwa amepiga mazoezi, alikuwa amejiandalia ile wa marathon. E kidieny mar wakeni Masi Kwambaye notieko thuolo mokwongo bang' ringo kuom seche 2 dakika 48 gi nyiriri 3. Zedi Jerop notieko thuolo mar 2 dakika 4 tok jaloch kapok Frida Lodepa kalo tol kuom seche 3 dakika 4 gi nyiriri 3. Time ya huku iko chini sababu ni Adcos. Time nimekimbia huku iko chini because of ili milima ni mingi sana. Ng'we mag nus marathon mag kilomita 21 Nelson Rono notieko thuolo mokwongo e kidieny mar joma yowuoyi ka kidieny mar wakeni Beatrice Cheburet noyudo loch. Jatije kambi mar Safaricom Peter Ndegwa nosingo mar dhi nyime gi siro ng'we mag lewa safari marathon ka nyaka sani kambi mar tudruok mar Safaricom osechiwo omenda maromo milion 9 pesa $, e siro tukegi. Almost $9 million has been raised in the past 24 years to support the cause, and really want to thank and congratulate the Lewa Conservancy for the great job they do. Safaricom and also Huawei, we are happy to be involved. Karito le bunge malewa osebedo ka siro dongruok e alwora ma Meru ka higani omenda maromo milion 50 ochoki mibiro chwalne weche mag somo gi thieth. Oh yes, tumepata
wakimbiaji karibu 1200 and plus, spectators ni karibu 1500. Watu wako hapa, wengine wako nje, wanafurahia kila mahali. Kwa hivyo tunashukuru sana. Joloch kidienje duto mag kilomita 42 biro yudo omenda maromo shillings 150 ka joloch mag kilomita 21 bende biro yudo shillings 150. Tielo mar 24 oserumo ayanga e kar rito le bunge ma Lewa ka joloch bende dhi dalago omenda mabup ka bende gero kata jiwo chenro mag somo ka achiel kod thieth e omenda michoko e kokalo e ng'we mag Lewa Safari Marathon bende bro dhiyo nyime kaka pile. James Opondo, Ramogi TV, Lewa Conservancy, County Mameru. Mano kanyero, mano jafombo mano kata lipota marwa mar weche mag tuke kentiere County Mameru. James Opondo japichero kamano maduong'. Ote magi mabende antiere godo kendie kinde ni mabende watieko en Charles kantiere Nyamuge wacho ni Ramogi TV ler. Dickens Odhiambo Lowoda Lego Nina wacho ni I watch from Kariadudu Nairobi. Jackson Odolo Dando Wodi Imbo wacho ni neno Ramogi kintiere gi jaodi An Anyango untiere Nairobi Karen. Ayie gi Ramogi Eriko Mondi ka wuok Sindo be nyalo yudo namba ja ocho erokamana kene nja ocho mane Jojo Tieno Ngonga iwuok Ahero ineno Ramogi TV mos kiluwo weche manyien tok nyono kuon misawa nyakaila chiel moja kantiere Green Park Ramogi ler kabisa. Young Owigo from Kadema iwacho di bende Ramogi mori. IDPs osebedo kaneno matek ok chulgi kata matin iwacho ni en mana rito mano otima iwacho ni moko no biro dak Nyalenda to nyaka sani pogi yudo pesa mora mora. Ongwena Elias iwacho ni nena chiel ka chiel kentiere Poundege mano makadem kata kamano iwacho ni yie mondo ong'iane wach mar signal maru mano wacho ni roba bende wasechwalo ir jo Medusa dutote. Ojiwa Junior kata Granton kiwuok Moyo nen Ramogi TV maler kabisa. Gin moko kuom ote ma osedonjonwa kendo osechwalo ka wagoero kamano maduong' mar bedo kodwa e chenro ni endi mar weche manyien mag OIMORE. An nyinga Jailieta jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno ka bende wagoero kamano e jogo eko dutote mokonyowa mar keto wechegi e yonoero makare. Bed godhiambo maber kabisa. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar.